Ura ningeyo kaluonga yo mama nono. Igeva bele ni an kabiro iri tabiro girizon malongo. Ura. Igeva bele ni sani ama Pamela Jaoda. Ama siling praboro. Kauro ne jaber mundo biole bingeno di wuoth dala wuora. Kade po adiere ne vaya madwa oro ne no kakero 20 mokwongo. Kade po adiere ito cham fea. Se nyiri masan be wacho ni chamo fea ni yor gengo family planning. En timo family planning kikiri yako. Idero kachaka medo 40. Ingeni dandora nyaka kuo chwalore nyako chami ais moro. Aluongi gi sababu diero dhiambo. Adiu. Tela ta nyari ochopoga. Achaka medo ma medo 20 bob. Mano kuru 60. Omude banda boka. Kete moka mano mochopo. Ena sangilia gi nyingi. Ena pak berni. Ena landi e pinje duto. Okna nyis jirani. Kata mi nyithindo nokagone gi baka. Ane baka nakagone ng'ata kata jua kali kama tiye. Baba anokagone ng'ata kata baka. Chunya nigi lit. Kenyocha kao pesa. Mi nyithindo mano mene manyocho penje. Ni kata pesa monyalo ng'iene go nyithindo sweet na kone ne okadeno. Anyiso na jariche. Lakini abire mbele nini kanatwa ni mpango wa kando. Wakiwita. Ina jeli. Emanitaya. Manyasi maduong' manoiki. Na kwalo chumbi mose tuone chiemo. Hey. Achaka medo moro matin. Ada dobe no dwa chamo go PK wuora. Ajame PK wiye ka dende fresh maber. To kade poni no chamo fea. Abone no cham fea chamatin manyocha kana nikech ni saito ticho lal. Ane mang'e gima da timni. Daka fule lela. Anda kawach ne ng'ata kata gima da timni. Wera andak na pim ne ng'ata. Ineno ka chaka medo pesa wiye ka javero bi. Mano wakata ka ngoyudo ka otrach. Ong'iewe go tong' moko ariyo wawang'. Sani tich olal. Pod anuoni kochamo fe. Wuora bage maka dichuo maramora modhi to gobed. Obed jakuo ma en coins okone gi wang'. Okwal nyaka coins ma kodhi e kanisa to en coins moko moneno kete kanisa ka. Okwalo. Akwaye mana machuogo die dhiambo. Ajaricho to embo jaricho nikech ioro ne fea mano kwal mar dhako. Lakini bang' matang'e biro waro wakati kaber kata ka Nyasaye biro donjo e chuny min nyithindo. Namede dhako matin. An manogo ema nyalo kweda godhiambo gi. Lamo kan gi mirima. Alamo kafanya nyingi. Kikiweya. Mak lweta. Kane mani abiro gi sida. Akwayi. Yutaramni. Ai.